kaunti ma Homa Bay ni deko mar yawo chiro manyien ma Oyugis ma yande koro noger e bwo sir mar Africa Development Bank bende wacho ni koro ikelo mana go njware moko ma nyaka gi sani koro wuok kendo dwar ni mana mondo koro ti marach to kod jo ohala. Ma en ler ma bende koro noneno e seche ma bende jotelo ma ochung' ne chiro nogono kaachiel kod jo ohala bende koro golo ywak margi ne onjwareago osebedo koro ka hinyogi ahinya. Ma e lipot ma bende koro noyudo kowuok e gwengego. Ohala ma Oyugis e sub county ma Rachuonyo South mane county ma Homa Bay koro oserito gi liyo wach mar yawo chiro manyien ma yande noger e bwo sir mar Africa Development Bank mokawo omenda mathoth modhuro. Kata kamano, en lek ma jo ohalago koro ok ong'eyo ni to biro chopo kare karang'o. Bang' ka ywaruok e wi wach mar pogo kuonde mag ohala ka osebedo ka lewo timo ohala ei chiro manyienno. Kaluwore kod jakom mar riwruog jotim ohala e chirono Moyugis Okong'o Edwin, olero ni jotelo moko e kaontino oselidho mouso stalls moko ne jogegi ka mamoko to koro irocho ratiro margi mar tamogi chako ohala e kama nyienno. Tadwa confirm ni chiro Moyugis gavana notemo mogere to the standard ma Nyanza ka onge chiro mipimo gi chiro mar Oyugis. Pesa modhi e chiro mar Oyugis en 336 million koa e African Bank. Chiro oseger moserumo. Kaka our governor mano apply mondo mi chiro bi. Ni sani koro ng'ato dawach ni oonge sei. Nikech ji moko abiriyo odhi ochokore to kawo chiro us. Adwa lerou ni haki mar jo ohala ok inyal us. Cartel mong'eyo nokawo pesa oria oduoki. Nyicha wachuogo committee mane gavana ema nooro mondo mi no constitute committee mane dhi chung' e distribution. Jok moko mawuondre ni riek e county, mong'e kaka ichamo county, odhi mondo oketh gima president mar county oketo. Wan gi list kaka jo biashara mane waseloso. Mwaomo mana ka governor, list mane gitero no. Cartel nyalo loso list, county government nitie. Wacho ni onge list mar jok manitie chiro. Kata gidhi gikaw list to gi doctor. Gidhi gibedo ot mondo gi doctor ma gindik ma gimi ng'ato nyaka card. Nomiyogi pesa. En gima lit. Stores moger manyien Oyugis ka koriwore gi stage to gin 383 to i chiro kende nikech noger gi dichiel i chiro kende en 363 to gimoro amora oserumo waywak jobiasara ywak. Korka jagoro William Abonyo owacho ni nitiere list ma yande nochiw to kod jo Black mako ma be nitiere e county no to yande nokete wedegi jotelo ma ok gibi yiego weche ma bende nosir kod jahala Emilia Atieno to kod Nicholas Osewe. Chiro noger ne jo ohala. Ne Honorable Governor, wamor kodi nikech project ni miyowa clarity. Sama ni launch dispensaries mane nitiere Ikowidi, ni nyisowa maler processes mane ikadho mondo mi chiro ni ne bi mabedi. Koro nyaka sani wan fully convinced kaka jo ohala ma Koyugi ni in ema in gi say e weche mag distributions makagi. Mokwongo, wan kaka wan ji over 8,000 wang'e maber ni udi stalls go ok wanyal yudo te. To wan gi sectors magwa kaka business community ma wase strategize kendo wang'eyo procedure mowinjo waluw ma nyaka the common member mantiere e sector cha ofaidi. Through the back door, lists nitiere moko mawuok ma ok wa understand. Koro wadwaro gik maler mobedo ma smart maonge problem. Wan kaka business community wadich gi chiro mondo oyaw mapiyo kaka nyalore. Actually, wachiwo notice mar 1 week ka gik on 15th wadwaro ni chiro oyaw. Kok oyaw to To wabro confirm nu ni wan e joma uplift the economy mar this town. 2016 nyaka sani wan johala moyugis wachandore kabisa. Wahinyore walewo gi nyithindo ne waholo gowi e Kenya Women otamowa chulo nyaka sani. Kane wawuok wadhi Onanda, Onanda okwalowa mwaduogo e dho ndara. Wan gi shida ma kaka watimo otamowa. Nyithindo walewogo iriembo pile ka pile kaduogo dala kadwaro school fees. Kaka watimo otamowa. Jothurwa, konywa uru jotendwa mondo mi wadonj e chiro. Chiro nosetieki to kaka wadonje otamowa. Miyo wapodho, waonge kata kaka wachiem, waonge kata kaka wa progress. Wan gi lit maonge kaka watim to wan gi jotelo moritowa. Chiro no sani koro oting'o ute maloyo 360 ka koro jo ohala osechiwo kinde mondo koro pogi utego kaka yor chiwo thuolo ne jo ohala ma sani ma koro uso mana e ndara ma kuma bende giketo ngima kama rach nimar geche kadho e apaya ma kama.